that still hinder the full realization of women's rights. Bang' duol matayo yiero gi keyo pacho ka IEBC landa yanga ni yiero madundo duto ibiro bagi tarik 27 dwe mar 11 higani. Moko kuom jopiny e kar chung'o od bura ma Ugunja onyiso ikruok margi ne yiero makamano, ka giwacho ni gisebedo kuom thuolo mahaw higa achiel ka gionge jaod bura margi bang' gwelo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. Jopinygo wacho ni sirikal manywanda sani omiyo duond buche mopogore tiyo kanyakla, ka koro gikwayo mondo josiasa e kar chung'o od burano bendo yie ochung' gi duond buche mopogore opogore kaluwore kod demokrasia ma pacho ka. E kindeno gikwayo kwe e kind josiasa mabiro tayo chenro magi mar manyo ombulu mar pong'o komno maninono gi e thuoloni. Waneno ka IEBC oseket in place, kendo IEBC bende oselando date margi mag all by elections madhi timre e Kenya mzima, machiel kuom gi en Ugunja constituency. Omiyo an gi manyalo wacho, Ugunja chung candidates mang'eny ma party mopogore opogore, koro kwe mwanyalo wacho ni sama ji goyo siasa, wago siasa kod kwe. Omiyo an akwayo jo Ugunja, wauru wade siasa mang'eny, wauru gore, wadoguru piny, wayier kaka jomong'e gima timo. Awuoyo ka piny onge yweyo kendo akwayo ujurthurwa. Nolokruok wani mwakelo, to ng'ato ok nyal wuok e piny moro mondo ken walokruok. Gigeno mana kaka jaloso moro loso, no nomination mar ODM biro bedo peaceful, and security marwa ma Ugunja kae bende wakwayo mondo bed enhanced, particularly kuchomo sama IEBC bro lando no now campaigns are starting. But amomiyo butere ka nderni magwa gin maram ma prop madak ni mang'eny, to wan wonge go boda kring nyal ring kod higa achiel moko kethre. Nyakwa los ndechi wago kwase wach mar education, kwase wach mar health, kwase wach mar pi.